No winjo bed ni bedo kanyakla to waneno kaka ikonyo piny dhi marach. Tingeni gima moko tamna wang'e ni ka jatend piny Kenya mano William Ruto osewacho ni onge omenda e agulu mano mar piny owacho. To koro romo ma bende koro Felix Koskei luongo kendo biro bedo ka konyo nade nikech inyalo paro romo mokwongo nolwar e Luanda nikech nok gichopo e winjruok. Piny owacho bende wang'e ni osechopo nyaka e ogirimiti mano mar golo siling bilion 2.4 ne lakteche mang'anyo. Nyaka sani wang'e ni riwruoge adek mag lakteche osebedo ka ng'anyo mano mar KMPDU nochako ng'anyo margi chieng' tarik 15 mano mar dwe mar adek. Wantiere gi riwruok mar kuko kanyakla kod mano mar kumlo mano mar jolaba. Koro wacho ni dibed ni twak makama kose ni intimidation kose nango nikech kiwacho ni Felix Koskei wacho ni lakteche ochungo ng'anyo margi kinde thuolo mar seche 24. Kok kamano ibro bed kikawnegi okang' mar chik. Okang' mar chik ne moke ni en mane kawang'e ni doho nosenyiso lakteche mar mondo mi obuon ng'anyo e kinde thuolo mar ndalo 14 mano chakre chieng' tarik 3 kanego bed ni gitero report makare doho chieng' tarik 17 mano mar dwe mar 4. Nyaka sani en wach moko osebedo ka Sharon banka ne osekalo katiba 2010 ne waloro gimiluongo ni threats ne waike. Pronouncement ma nyo jatend piny otime kanisa man en ofis moro nitie kanisa mi wacho ni waonge pesa. Apenji ni ane ka pesa michulo daktari maonge to pesa miloso go State House 900 and something million to nitie. Ok dong inyisa ni priority sani mar Kenya Kwanza en gero udi. Sami gero udi to ji otho e hospital te udi gi dhi konyo. Koro mae mo miya wacho kane wachako ni sama koro wagike wach mar ni ane boss. Sani koro kwadwa winjo gima koro wadwaro sani mondo wakonjo Kenya en leadership ema koro wadwaro nikech leadership ni rem. Iyudo ka sama leadership onge to jopiny inyore. Felix wacho ma ing'en Kenya Kwanza government ni en government makiar ni to ne wagik kanade. Iyudo ka Nakumicha CS mar thieth wacho mare, Felix wacho mare, Rais wacho mare. Koro dhier ni to jogi ng'ato ka ng'ato nigi government mare moran kien. Mai koro lweny mawango. Kasto iyudo ka joma bende nyowinjo beni intervene institutions machalo mag unions, machalo mag jaduong' Atuoli, machalo machalo mar Atela. Mago joma nowinjo beni bedo kanyakla. Sani koro gima wadwaro en ni to